neno ni adier gopegi ochuli kendo chopo kare. Mana kama iwe kar kanyo nyalo dhi mana nyime kato bang'e wadhi ano wawinj gik matimore kaunti ma wabe kapok oduogo e studio ma Nairobi. Erokamano Cleophas, aparo ni ka kwanye mana kama jalony wadwa ne wacho e wach mar automation no. Asiro mano nikech king'iyo sani jok matimo ohala gi counties nitiere portal mar procurement ma ka gitimo kata mana bidding to gitimo e portal no. Daher mondo ber portal no e yo makare ahinya mondo kaponi kata mana weche kata kaka koro luwo chudo mari inyalo donje portal kanyo e mbui kanyo mar county mane itimo godo ohalano icheko ni to chudo nani ochopo kanye en kama nade ere sama geno mondo bi ochula so that ok chun ni nyaka kori go simo kucha kipenjo ni to find acha ni kama nade. I agree ni mano en gima nyalo kelo yangruok e yore mag weche mag chulo traders kata business owners matiyo kod counties kendo kelo geno duoko geno ma ja ohala nyalo bedo godo gi sirikande mag gwenge magitiyo godo. To okadagi ni mibadhi nitie kendo mibadhi ena contributor mar pending bills to king'iyo ka wanyalo rank kata ka wanyalo rate gigo manyalo kelo pending bills to an aparo ni mibadhi no would not be the number one factor, and as a professional I still insist ni gima kelo pending bills en ni okwa estimate properly our own source revenues. To ni penja gimomiyo ng'ato nyalo dhi ni kane giketo mang'eny e komenda mokalo kendo pod gitimo ok ni gikoso lony to ng'e ber ni nitiere tudruok e kind pesa ma county government bro kete budget ne kaka own source revenue to gi pesa ma gibro yudo matching mawuok e national government. Koro samoro gitimo mano mondo mi budget gi obed maduong' kendo gibi gi yud matching marom gi own source revenue kech mano is a factor